Ako mokwongo yie gi Ken mowuoyo kanyo kawacho ni Kenya sani ogolwa e ranking mamalo mabi koketwa e C. Tapa ni Ken owuoye maber gik manyalo bedo ni omiyo Kenya mondo oket piny matin. Gima nyalo mede gi kuma antie koni, kan Brussels koni watiyo mang'eny gi World Bank, watiyo mang'eny gi IMF. To gima nyalo medo kanyo en ni kana wuoyo gi joma opogore katemo penjo gi ni ero aneno ka Kenya ranking ne odok chien, to ang'o momiyo tim kamano. To kana temo cheko matin, ng'eny gi wacho ni otim kamano nikech ne nitie chike mopogore mane waparo ni Kenya nyalo keto, kaka sani ne giwacho ni gidwa medo, onego bed ni medo osuru. To ka wang'iyo ni onego bed ni medo osuru, waneno ka jatelo maruto biro to wacho ni ushuru koro ok obi medo ushuru. Wabo kawo approach mopogore. Ka wang'iyo wach uchumi, wawacho ni uchumi nyalo gero e laini ariyo. Laini mokwongo inyalo wacho ni kizungu wacho ni wanya tiyo gi gimitimo ni expense driven, expense based. Expense based nyiso ni ka in gi pesa tiwacho ni sani koro kwadhi maber, to ka koro kwadhi maber wabo neno ni mondo wanyiep matin. Magi gik mineno ka koro Ruto osewacho sani, kaka ni wacho ni parastatals 27 sani odwa ni mondo wacho ni odwa ng'ado government advisors nus. Owacho ni sani koro okobi keto ofis mar CAS gik machal kamago. Koro mago giluongo ni expense based reductions. Mano gimo kaka chiel minyalo wacho ni mondo akonygo mondo uchumi odhi maber. Mokwongo mano kel finance bill, gima Ruto notemo timo gibiluongo ni revenue based. Onyiso ni otemo ni mondo omed ushuru mondo ushuru odhi malo mondo gichok pesa ka gikawo gi ushuru kamano. Koro rating ni kano dok chien, jo World Bank gi jo IMF giwacho ni uchumi kaka mar Kenya, gidwaro ni uchumi kaka mar Kenya otim gimiluongo ni revenue based approach. Onyiso mondo gimed ushuru. To nikech ng'anyo mosebedo gi koko mosebedo, Kenya sani Ruto wacho ni ok wadhi medo ushuru, gima wadhi timo, wadhi tiyo gi expenditure based. Onyiso ni ok wadhi tiyo gi pesa mang'eny, budget wadhi duoko chien. Koro mae giwacho ni mae gimomiyo giduoko machien. To aparo ni wabo donje mondo wago mbaka matin gimomiyo sirikal wa ma Kenya osebedo kaluwo ahinya IMF gi weche mag to mae ok osebedo gima ber nikech sama World Bank gi IMF biro, sama gitimo nu ratings, sama gitimo gik machal kamagi, gitimo gik machal kamagi mondo mi okonyu mondo dhi mondo kwa gi pesa. To sama udhi mukwa gi pesa nyaka gibed ni gimiyo conditions mar kwa pesa gi. Koro kineno ka ng'ato kaka Ruto biro to wacho ni dong' aseneno ka Kenya wadhi maber, ok ine ka atimo kama tatimo kama, tineno ka ng'anyo pod nitie. Mano ranyisi ni nitie information gap. Nitie policies ma Ruto wacho ni odwa keto koluwore gi IMF, chike mokaw kogolo IMF, lakini chike gi ok duogi ne mwananchi mapile. Erokamano Sheila, kapok awei kata kapok awuok iri kar kanyo, ntiere migepe mago mosebedo ka chiwo hola mar piny Kenya, ne piny Kenya, mano moting'o kanyo bengi maduong' e piny mangima wacho ni mano World Bank, ntiere IMF. Kama gintiere, giting'o pek marom nade ne gigo ma piny Kenya timo kar ka. Nikech mokwongo giwacho kata weche gi mag osuru, to mano jolony man gi studio bende ang' kona ni gin to gineno gi e yo machal nade kotenore koda chal mar wach ne dieri en mane lwet IMF e chike mag omenda matayo pachoka kod mago mag World Bank bedo ni oduokwa piny ratings. Gin bende girango piny Kenya gi wang' machal mane girango Kenya ka pod rating ni malo, koso kolwar piny kata trust ma gintiere godo gi piny Kenya dok piny. To gope ma gisemiyo Kenya kindego onego bed ni irango gi e yo mane, nikech koro piny ma umiyo gowi ema chako duoko piny e rank kata kutero gi e rate moro ma piny, uolo gi e B utero gi e C. Keto gi kama chal nade, en kumoro ma dhi bedo ni kata geno medo lal mathoth. Anyalo wacho ni institutions kaka World Bank gi IMF ok gin jok manyien e uchumi matindo tindo kaka uchumi marwa mar Kenya. To ong'ere maber ni World Bank gi IMF osebedo ka dhi mopogore
ka giketo lwetgi piny ka gidwa ni gine magindik chike mag uchumi mar piny ka piny. To bende ranyisi ng'eny maneno ni pinje mosebedo ka winjo wachgi achiel mok kaw weche momigi magikaw magineni to wanyalo customize nade. Kaka kanyalo wacho ni ng'ato kibiro sani tinyisa ni an gi shida machal kama tabiro tanyisi ni okay, ka in gi shida no mae gimo nigi tim kama. To kasenyisi solution monigi bedgo, in kaka ng'ama long'o nyaka idhi mibed piny ming'i ni gima Sheila no nyisa cha, ing'e ni oda opogore gi od Sheila. Koro kanyalo kawo gik ma Sheila kata kele oda, en ang'o manyalo timo mopogore